Nyakwar Mgajwang' kowuok e monj manotimore Samburu tiri nyaka e weche matimore e kaunti ma Migori. Siasa mag kaunti ma Migori pod medo nyiedhore e lela motelo ne limbe mar jatend piny William Ruto e kaunti ma Migori ma bende biro timore chieng' ngeso ka koro gavana ma Migori Ochilo Ayako wacho ni ok obi chopo e nyasino. Kane oloso gi jofwambo e kar jot mare Ochilo owacho ni nyasino ok orwake ji te komedo ni kata en owuon wach mar limbe mar jatend piny e kaunti ma Migori oneno mana e mbui kod ute mag fwambo ka onge oboke mayange kaka achiel kuom welo e nyasino. Ochilo kata kamano wacho ni Ruto ni thuolo mar limo gwenge duto e pacho ka. Kata kamano jotelo mamoko e kaunti ma Migori to orwako Ruto e kaunti no ka giwacho ni gibiro yuoro e nyasi mar jatend piny. E limbe mare Ruto igeno ni biro yango gedo mar apaya mago mopogore opogore e kaunti ma Migori. Kiwacho ni president mar Kenya biro limo jo Migori. Kata thuolo ma kawuono pok ayudo kopimna e yo moyangore ni obiro kanye Migori County to obiro timo ang'o Migori County to obiro timo ang'o gini. Kendo kiny wabiro wuok kar rombwa mondo wabi ka mondo warwak ker. Ker biro biro e weche mag maendeleo, nitiere weche mag barabara, nitiere weche mag osiptal, nitiere weche mag somo, nitiere weche mag stima, gigo duto te obiro biro wacho ka. Romo ma kiny ok en political romo, ok en romo mar siasa. En romo manyalo kelo wa kanyakla to nyalo kelo development wa kanyakla. Ka wanyalo yudo development gi, to kare watiuru kanyakla mondo dongruok otimre nade obi. Adwa gone president erokamano kaachiel gi MP nikech project achiel madhi benefit jourin maduong' dhi ng'ado e ward na. Nitie yo midhi yawnwa koa Sitela. Kopogore.